Ken, aneno ka Ken Nitie kama idwa siro kamoro. Wuod mwalimu okelo kanyo mapane ok dwawe kok wagogo. Sama sirikal daro ji kama ne gintiere gitaye chenro maggi, kama ne dake itime ohala gik ma kamago. Sirikal nitie kod ting' mar kawo pach ji makanyo. Public Iluongo ni participation. Participation. Sirikal nitiere kod ting' mar chiwo ne jogo report mar ni to kama udake ni gima wadwa timo ka en gima chalo kama kama kama. Ber ma gini dhi kelo en gima chalo kama kama kama. Wadwa golou ka waterou kama chielo. Gima wuod mwalimu wacho ka nyiso ni ne daro ji kigolo kama ne gintie gitime ohala to nok omigi yo machielo mar kama gigowe bang' kosedari kama giwuokie no. Koro mago gin nyawo ma nyaka sirikal ka sirikal ng'i ni kapod ok idaro ji kama idwa gere ndarano. To ndarano kokadho e puoth ng'ato mogere ode, be ichule mimiye yo monyalo wuok godo kanyo, michule asara duto modhi dhi e higni mosedak kanyo te kodhi kama chielo. Koro aparo ni kanyo nyawo osebedo kuom moko kuom sirikende mag kaunti wagi. Temomiyo kiwacho ni samoro daro ji kata golo ji kuonde mane gitime ohala mane gidakie nyalo medo nyayo arita. En adieri ni mago nyalo medo rocho arita kwe. En adieri ni mago nyalo rocho arita kwe. Nikech samoro kane ng'ato uso e kibanda ne moro to koro igole to king'ise ni koro idhi dak kama chielo machalo kama midhi time ohala. Koro Wang'ere mago mana matin. Iwacho maler ndi. To bende aneno ka nitie chandruok moro Kisumu ka ni wan chiro mag mwandu mag jomoko. Waonge kembe Kisumu ka manyalo ng'ondo jowa mamoko mondo oyud thuolo mag tije.